Magi omenda manyalo bedo ni county nitiere godo mapod ok gichulo, jok mabe seche moko nochwalo chenro ne county kata manotimora kod county. Gin gigo mosebed ka ing'uri kuom kinde ka kinde. Ka wachako, ere kaka wanyalo tieko weche mag pending bills gi kuom counties? Pending bills, gimokwongo en ni nitiere pending bills kata gope ma county nigo kuom jogo eko mosego ohala gi county ma samoro biro nikech miriambo kata mibadhi. Tiende ni ng'ato nokotimo tich moro amora to kete ni notiyo e county. Koro iyudo ka nikech sirikal manobiro mokwongo kata ma ariyo gi eki nitiere jomibadhi mang'eny mantie sirikal manya keto gimoro ni ng'ato notimo gimoro to nokotimo tikete ni notimo koro kayudo pending bill. Mar ariyo jogo eko notimo tich mar adier to pok ochulgi. Samo pok ochulgi nikech pesa ne pok obiro kata pok ochulgi nikech county no oketo budget mamalo moloyo pesa moyudo. Koro ka pesa oseyudo to dhi okawo services kuom ng'ato to otemo mondo mi otim ang'o, gitem mondo gichul weche mamoko to magi pok magi be gin go kaendi odiyogi. To matheko kabisa bende en gimiluongo ni vested interest kata dwarogo eko mantiere kind jogo eko mantie sirikal. Nikech iyudo ng'ato ko ne nitie pending bills manochak magowi ma adieri ng'ato notiyo chon to samoro nikech koro in e sirikal ma kawuono to ng'ano endo notiyo e sirikal mokalo, iro chulo jogo eko motiyo kawuono tira we jomoko jogo notiyo chon. Kaso koro obedo shida maduong' kabisa. To mogik ma samoro governors ok dwar mondo wawachi to en gino matimore adier, en gimiluongo ni kickback. Kickback en ni ng'ato nyisi ni itiyo tich, imanyo tich, sami manyo tich to kwayi pesa. Samoro ido mondo itiyo endo ochako kwayi pesa. Koro kisachako itiye mitieko podi ya ikwayi pesa ni nyaka chul jogi ki pesa kati ni kile jomoko chulo 10%, jomoko chulo 20%, jomoko kwayo 30%. To mago counties gi eki ng'enygi nigi ji kala kuma nigi mibadhi. Masamo iro ka en ng'at moma en e finance department, en chief finance officer moro to samoro kwayi pesa ka governor kia. To nitie moko bende masamoro governor ko ng'eyo ni kwaye 30% tabu pogo ni kama. Koro weche gi eki te miyo koro chulo pending bills go eko medore mabed problem maduong' kabisa. Koro samoro ka kiweyo bedo malach ahinya to budget mandalo mabiro bedo matek mondo mi gigo eko chul. Ko sani watemo matek kaka senate ni pending bills nyaka bed gigo eko michulo bang' kosechul msara te. To gino emono ni counties kuongo chulo gi mondo mi jowa odhi maber. Enondo mutimo kaka senate